Mag Raila Amolo Odinga medo penjo kama ogai mar ODM mar Raila Amolo Odinga nitiere kod gima otimo nimar pok onene apiaya kochako tarik 18 dwe mokalo. Penjo maduong' en ni dibed ni Odinga nie pinje ma oko kendo oseto ombulu ne lemo mar jakom AUC. Jafwambo marwa mar siasa Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana bang' yudo ripot mar NADCO mane ochwal e nyime kod kamiti mar NADCO tarik 8 dwe mar 3 e kar seche mag odhiambo. Ma ne otimore mana tok thuolo machuok tok chopo e piny Rwanda kendo bilo wach kod jatend piny Rwanda Paul Kagame. E jumbe ariyo bang'e, ogai mar ODM Raila Odinga wachore ni oselalo e wang' johera mage kendo medo chwalo penjo kama jatelono nitiere to kod gima otimo. En ni gi sani ok wang'eyo ni en kanye to ang'o motimo. Nipa awinjo awinja ni o campaign, ok wang'eyo ni o campaign kanye to ji to wan kaka wan joge manyo wafuasi maka watu wanyalo campaign ne nang'o. An jahera mar Raila Amolo Odinga, ok kata mana chama. An Raila no kende mahero. But gie sechegi kata pok anene, an ana gi mor nikech ang'eyo ni Raila Wuod Odinga campaign oko mabiro jakom mar Afrika. Moko kuom johera mage to wacho ni Odinga chal ka gima nie pinje ma oko kendo dunyore kod seto ombulu. Wang'e maler nodwaro bedo jakom mar AU to gima ang'eyo ni sani to ok wanene machiegni e Kenya ka waparo ni samoro nyaka bed noringe e piny mar Afrika mzima. Kaluwore kod kamiti matayo chenro mag kampen mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, jatelono chano timo limbe pinje mag Afrika kendo seto ombulu kuom jotelogo moting'o South Sudan kendo bilo wach kod jatend pinyno Salva Kiir e dwe mar 4. The chair of the AU is coming up. E dwe mar 4 bende Odinga biro powore e piny libamba mar Tanzania mar yudho ombulu mar Mama Samia Suluhu. Odinga bende biro ng'wano ng'wech nyaka e piny Djibouti, Ethiopia. E kar dwe mar 5, ogai mar ODM biro lwenyo ndege nyaka e pinje mag Zimbabwe, Malawi, Angola, Zambia, Botswana kendo lombo jotelo mag pinjego. To pok oyangore ka Odinga biro dhi e pinyno mar South Africa kaluwore kod yiero mochan tarik 29 dwe mar 5 e pinyno. Jatend piny William Ruto ma bende siro chenrono bende biro chano wuoth kod Odinga e pinje kaka Ghana tarik 2 nyaka tarik 3 e dwe mar 4 kendo chopo e pinyno mar Egypt tarik 15 nyaka tarik 16 e dwe mar 4. Ruto bende biro chopo e pinyno mar Zimbabwe tarik 27 nyaka tarik 28 e dwe mar 4 higani e chenro mar seto ombulu ne Odinga. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.